Riwruok mar jolony makonyo e chenro mag pim e laboratori mag osiptende NUMLO oseyo sirikal kuom rem winjo ywakgi. Jokony thiethgo wacho ni kata obedo ni negichako ng'anyo e kinde mane lakteche mag KMPDU bende ng'anyo, sirikal osebedo twak kodgi to gin to ojwang'gi. Komachielo, riwruok mar KMPDU noromo kod lakteche mantiere e tiegruok kata intern doctors kagiwacho ni giketo geno ni sirikal dhi chopo kare winjruok mane gichopie e bwo ndalo 52 mabiro, ma ka ok kamano to gidok mane ng'anyo. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyowa ler mar wachni. Ng'anyo mar jochiw thieth matiyo e lab e bwo riwruok mar NUMLO ochopo e odiechienge mar 42 kawuono. Jochiw thieth gi ywak ni sirikal odinonegi kendo ok dewgi kaka jochiw thieth mamoko. Kotelnegi kod Jacob margi Nicholas Odipo, jochiw thieth gi ywak ni dwachgi maduong' en mana mondo sirikal oyanggi kaka achiel kuom riwruoge e sekta mar thieth. Sirikal mamalo to gi sirikal ma counties otamore luongowa mondo wakel winjruok manyalo miyowa wadog e tich. Maduong' tik wadwa ni gitimnwa gimiluongo ni recognition agreement signing ma jogi eki pod otamore. Bende giywak ni joma ni kod lony e sekta mar joma tiyo e laboratori kaka gin omi kiach, kendo sani sirikal tiyo kod joma onge lony kod tiegruok e pimo tuoche ahinya e kor gwenge. Koro ka wan gi jo PhD to ng'ato timo soil microbiology tikelo mondo bi ochung'nwa. Ma odhinyo mana services mag lab e Kenya ka. Wadwa ni jo Kenya mondo ng'e na yaki onego be ni pimo gi ja lab molony. Ok ni ng'ato okelni e gweng' kanyo en ng'at ma kata na klase ing'e maber kabisa ni ng'ani to skul ne ok odhiye. To kase gi sirikal okase ni mondo bi opimi niento lony mane ma en godo. Magi gik mainyowa sawa. Komachielo, riwruok mar lakteche KMPDU pod rito gi liyo singo ma sirikal noketonegi mar ndiko kendo medo osara lakteche matiegore kata interns. E romo margi kod interns, lakteche osingo mar sundo sirikal mondo chop winjruok mane gichopoe mar medo lakteche osara kendo ndiko gi e tich. Bedo gi ywak gi ng'ur ni mitaka chama owitogi e bwo bas, lakini wang'ito ni ok wawitogi kendo wechegi pod chandowa. Mong'ere kawuono gi bura mwadhi timo gi sirikal tich abich kendo gi bura gi jotend migawo mar thieth. Koro ywak mane gi ywak cha koro ne koro gi mor ka gini ka pok wil kodgi. Gine giluor ni lab daga ko sego rumo to wachgi mar poste gi msati ni daga ji weyo wach gini oge moboe gin membaswa kendo gi nyithiwa kendo gitiyo osiptende thurka kendo gikonyo piny mangima. Minyakwa medical renegi mako jopo ni sirikal ko jopo sigo ma jawa winjre kodgi to jawa ng'anyo na kinde wantaseme. Francis Omondi na cheko mlakteche mantiegruok ole chinade magikaloe. 70,000 FAE 30%, so 49,000. We have SSF, we have chief, see, and then now we have the unit. So probably this man is supposed to facilitate my transport. My queue, emergency, sasita, sasabonda, whether it's raining or not, to go. Singo mar chungo chenro duto mag kamuti nyaka chiwore mondo jotuo sirikal Simpros Okinda Mombasa ne obago gido dolo mopogore mar twak wi okenge mag temo gayo wach tiyo gi yedhe mamero. Giko ni oboke mar